Okang ma okaw kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawo mochung'ne mwandu manie bwo lowo mar chungo chenro mar kunyo chuma mar kopa omedo nyuolo paro mopogore opogore. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miyowa ler ewi chenro mar mayo kambino lesen mar tayo chenro mage makalda. Kinde maromo juma achiel mokalo chendego mag kunyo kopa e gwenge mag Makalde sabkono Mnyatike osebedo ka ochung'. Mae biro bang' ka migawno ma ochung'ne mwandugo ma e bwo lowo ka okalo kuom barua manondiko jotend migawo ni Salim Viura ne ong'ado oko lesen mar kambino mar Copper Hill Exploration and Mining Resources. On 6th, once we got the documents of the RETA ceasing operation of the company is when the directive was enforced. Ka okalo kuom barua ni jotend migawo wacho ni lesen no ng'ad oko nikech ok ni opuodho riwruogno ma ong'ere kaka Mineral Right Board kaluwore kod chike matayo wechego mag kunyo mula chik namba 32 matindo achiel. Okang' ma okaw kod piny owacho ka okalo kuom migawoni ma ochung'ne mwandugo ma e bwo lowo osekelo paro mopogore opogore e kaunti ma Migori. The only business we know in Nyatike is gold mining. The only license that we were given by the previous government, Uhuru Kenyatta, that license has been revoked. At the same time, it is the same land that the government wants to claim to be a forest area. We know we are not shareholders, but we pay tax. Whoever is telling the people that the government is interested in the Makarda forest, and that is why the license has been revoked, that is just out here. County Commissioner County ma Migori Gitonga wacho ne lesen mar kambini bende koro ng'adoko nikech oseyangore ni atamlo 51 mag mwandu mag kambini gin mago mantie lwet johala moro mowuok e pinyno mar China. Gino ero menataro mar chik. There was irregularity in the issuance of the mining license. The 12 of the mining company shows that the Chinese owns 51% of the shares of the company, which is against the mining regulations. There was a moratorium which was issued sometimes in December 2019 against issuance of any licenses. Chungo chenro mar kunyo kopa e gwenge mag Makalda koro roch nuo mag oganda malomia boro. Watu wanaenda kulipa school fees na nini? January imefika na muna revoke license bila warning na ni December. Tutatoa school fees ya January wapi? The ministry is in the process of seeing how it can be able to address the effect of the persons or the people who are affected. Dwe mara boro mar higani, apisas go mag piny owacho ka otelnegi kod County Commission e County ma Migori ne otimo pedha ni kuonde ma ikunyo kod mago ma iluoko e mwandugo ma e bwo lowo ka lipot noyango ni thothgi onge kod lesen. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi dakika 17 tok sa achiel wakaw yo mokwongo chenro mar ang'e chwelo